Moko kuom riwruoge makedo kod landruok mar kute mag Ayaki e kaunti ma Migori ywak ni jogo ma odak kod kute go mag Ayaki pod yudo akweda. Riwruoge go medo manyo riekni mag jiwo oganda kik kwed jogo ma ogamo kute mag Ayaki kata mago ma wedegi ni kod kute go. Ripota marwa Juma miyowa ler mathoth ewi wachno. Ma Migori en achiel kuom kaunti e piny Kenya ma kwan oganda mathoth kod odak kod kute go mag Ayaki. Kuom counties 47, kaunti ma Migori nitiere thuolo mar 4 kod oganda maromo gana 86 ma en atamalo 10.9 ma odak kod kutego mag Ayaki. Kata bed ni okenge mopogore opogore koro oseketi mar kedo kod landruok mag kutego mag Ayaki e kaunti ni ma Migori, riwruogego makedo kod landruok mag kutego mag Ayaki e kaunti ma Migori koro wacho ni akweda kaachiel kod luoro koro pod thiro okang' mar kedo kod tuone. Ng'ato ni kod tuo to ng'ato bende ongego. Tiyudo ka koracha dhi bede kind joma odak ji ariyogo. Mago gik miket piny kech gima ng'ato wacho kuomi ok moni bedo mangima. Jokanyorogno ma ong'ere kaka Happy Family makedo kod landruok ma kutego mag Ayaki e kaunti ma Migori sani koro chako chenro mar wuothe konde duto e kaunti ma Migori kendo puonjo oganda kaka ginyalo dak kod jogo modak kod kutego mag Ayaki kaka yo achiel mar duoko piny akweda. Mondo mi wakony piny, mondo mi akwede ni owuogi, mondo ng'ato neni kare gini ok en gima nego dhano, gini bende ok en gima ka ng'ato nigo to wadwa kwede e kind oganda. Koro emomiyo wawuok oko mondo mi wapuonj ji ni bedo gi kute mag Ayaki ok tami timo gimoro amora. Puonjo ji yo ma ginyalo golo stigma, yo ma ginyalo ritore godo, yo ma ginyalo jiwo godo ngimagi kaachiel kod jiwo jowetegi. Giwacho ni nitiere jogo ma odak kod kutego mag Ayaki ma oluor kata dhi kawo yedhego mag ARV nikech akweda ma giyudo ka okumo oganda. Kwane kaka part of gima idak godo e dendi mana kaka njofni nyalo dak. Kisedak kod njofni, idak godo njofni tek kanye? Dong idak kod, dong ibi chiemo. Ng'ato koyude kata kuonde mutiye, ng'ato ng'e ni in gi HIV to koro chalo kima koro ikawi ka ng'at moro manosetho. E kinde ma gikedo kod akweda ma oyudo jogo modak kod kutego mag Ayaki, bende gigeto rawere ka gijiwogi mondo giritre, ka bende mago modak kod kutego mag Ayaki bende gijiwo mondo koro ti kod yedhego mag ARVs. Puonjo nyithindwa gi mondo kik gidonjie e weche mag terruok kapod gitindo. Gibed ka giritore maka koro chieng' moro gik ma gidwa bede e weche mag dak to gipimore gi jaherane moyudre gono. Puonjo gi mondo giritre, mondo kik gidonje stage mondo giyud tuoni, girite mondo giwe gik machalo chode, girit kinde alafu gitim gimiluongo ni testing, gisiko gipimre saa ka saa mondo ging'e chal mar ngimagi. Lipot mawuok e migawo ni Mathithi kaunti ma Migori yango ni kwan rawere maromo gana 21 897 mantie kind higni 24 ka dok piny koro odak kod kutego mag Ayaki kendo tiyo kod yedhego mag ARVs. Juma, Ramogi TV, Migori.